Jopuonjre manyiri matimo penj bang' konyore kinde ni mar timo penj maduong' mar KCSE medo kale midhiero mathoth ka moko kuomgi koro chuno mondo owe nyithindgi mayom e nursery hospital ka gidhi timo penj e sikul. Jopuonjre go ywak ni rem ombebogi kendo laktar bende pok oyienegi wuok e kar thieth ka koro gikwayo mondo yienegi gitim penj e hospital. Cynthia Onyango miyo ler mar wachni. Ywak mar nyathi mayom e ward nyiso chakruok mar ngima e piny manyien. Nyathi mayom ni min gi bende pod nigi rem kaluwore ni korka oa nyuol. To en ting' mane mabedoe ka min nyathi pod en rawera maonge kod ng'eyo mar ngima kendo nyakonchiel otimo penj maduong'. Ma e pek ma jopuonjre ariyo manyiri matimo penj maduong' mar KCSE e pacho kae kaloe e osiptal maduong' ma Nyahururu. Japuonjre mokwongo ma wapando nyinge nikech arita mare ichuno mondo chiew sa 10 kogwen mondo ik nyathine ma okete ward mar nyithindo mong'ere ni newborns unit. Nyiri machuo kapok owuok odhi otimo penj e sikul ma Budhengera e kar chung' od bura ma Laikipia West. Chune nyaka oreti kendo chop chon e apis jalup County Commissioner ma Nyahururu kama obiro kowore kodgi nyaka e sikul eka otim penj ka owe nyathine e nasari e osiptal maduong' ma Nyahururu. Wach mamiyo min gi chuny lit mar weyo nyathine ka bende pod en kod rem. Sema na telemka huko kwa DC ndio niwagoje tuende na wao juu sina means nyingine ya kuenda shule. Min gi wacho ni nyare bende bedo gi tich matek e duoko penjo mathoth mag jopuonjre wetene kaluwore gi kaka inene maonge nyathi, wach ma owacho ni dipo ka otamo nyare tieko penj ponono kony mapiyo ok oyudore. Alipata mtoto akawa mtoto huyu alikuwa mkubwa, kwa hivyo alikatwa na akashonwa, na sasa huyu mtoto anateta ya kwamba asaidiwe afanyie mtihani kwa hospitali hapa General Nyahururu amalize, na akililisiwa kama mtihani ijaisha atafanya akitoka nyumbani. Wakati anaenda huko kwa shule ako na watoto wengine wenye walikuwa nasoma na yeye, na hawa watoto wanamsumbua sana kumuuliza mtoto wako wapi. Sasa anashindwa na la kusema, hata analilia huko. Sasa anaomba ya kwamba mumsaidie, sababu hata ile chakula wanakula huko haiwezi kumsaidia na ni mtu anatoa maziwa. E kar thieth achielni bende waromo gi japuonjre ma jahigni 20 ma bende leronwa sigande bang' konyore e kinde ma otimo e penj. Nilikuja huku jana usiku nikajifungua asubuhi yake, nikaletewa mtihani nikafanya huku na bado naendelea. Wakati tu nilimaliza kujifungua hivi saa hizo tena mtihani kaletwa. Magi duto timore ka japuonjre moro mani kod ng'ol chiwo ywak bang' skund sekondar ma Siaka e kaunti ma Bungoma ne rem chwalo nyinge kaka achiel kuom jopuonjre matimo penj mar klas 12 e sikulno. So juzi wakati shule zimefungwa kwa likizo, wale ambao wanaenda kufanya mtihani watahiniwa wa kidato cha 4. Wiki jana mtoto wangu akienda shule alikuwa anafungiwa keti, haingii, anaketi hapo, akichoka anarudi nyumbani, na ni msichana mlemavu, ni mental disability, Down syndrome. Ndio County Director of Education akaingia, na alipoingia aliniambia kwamba mwaka huu haitawezekana, mpaka mwaka ujao, mwaka kesho ndio msichana afanye hiyo mtihani, hawezi andikishwa mwaka huu imepita. Cynthia Onyango, Ramogi TV.